Ramogi TV. Kodhi e kaunti ma Homa Bay ni ji 17 dhi nyime gi yudo thieth bang' tangi mar pi mar chuma yiere kuomgi e kuondegi mag ohala e chiro matin ma Sofia manitiere boma ma Homa Bay. Tangi mar pi no ne ogur gi piny owacho ma Homa Bay e alap tuke ma Homa Bay ma bende okiewo gi kama jo ohala osebedo katime chenro gi mag ohala. E okinyi ma kawuono masira mapek ne ojuko joma timo ohala chiro matin ma Sofia e boma ma Homa Bay bang' tangino mar chuma ruombore piny gi pi e iye ma okelo hinyruok mag ji 17 ka pi mabubni manowuok e tangino bende nokelo kethruok mag mwandu e chirono. Buok kabisa ka kalo awinjo gimoro ka muoch to ka chich ni mondo ang'e tanga muochno dakika matin nabedo gi buok sana kaneno ga gima duong' ridore biro ira ka ng'iyo to gini ema nokuongo goya chan ma gino wuok kabire lam en kama bor sana to dhano ng'eny Sofia ka kendo dhano tiyo ka endi mang'eny ma wagone mana Nyasaye erokamano ni okoyudo ka ji ogudore kaka pile. Iyudo ka mine moko nobedo lake kanyo mine go hinyore mang'eny kendo ok wamor ahinya. Koro wakwayo ne jogo makawo tenda mageronwa gigere gikete chumbe moko motegno mamiyo gino bedo mang'eny. Iyudo ka kata nyoro sama ko gitimo nyoro iyudo ka jok moko idho kendo giidho gitimo ang'o. En masira mane omako jopiny gi wuoro e wi gima dene mitangi mar chuma no ruombre piny ka nyamburko mar reso ngima bende ne oyuoro kanyo mapiyo mar lawo kod joma ne oyudo hinyruok e kinde masirano e kar od thieth maduong' ma Homa Bay Referral Hospital. Asepango gigena maber to koro yudo ka aketo layo kama ayiero to dakika matin apo mani pup piyo yika obaya moyika kuche korot ma ikora gi gige duka kama koro abudho ka pacha poko duogo ka pacha duogo taneno ka duko banjore ira kama indi to jomoke maneno kosechung' e dho duka kore moyaw na dho duka kama tawuok oko ka wuok oko tayudo ka gimoro amora ni piny rege miuso omena ni piny stadium no be mabati ma omake gi koni ni piny e lo gi tangi no te uwore piny e lo. Kathoth jogo manowuok kod hinyruok e kinde masirano gin johala mosebedo katimo ohala e chiro matin ma Sofia ma bende mwandugi ne pi oketho e kindeno. Nadhi kawo mandas mondo atene customer. Koro sama kelo mandas ne customer ni ka omona wuok e dhot awinjo gimoro muoch to kuma gino muoche ok ang'eyo. Koro kapona pokan piny. Nadhi chiro naseyero tausoga maka tema ka yaro gik moko mantiere wirak tawinjo ka ginene mantiere tangi mar pi ma stadium omuoch. Koro ako muoch to odhi ogowa gi pressure mo alwar e lam. Jatatije maduong' e kar od thieth ma Homa Bay Laktar Peter Ogola oyango ni kuom ji 17 ji 2 manoyudo hinyruok maricho e kinde masirano. Wantiere gi 5 mane nigi kuonde mong'adre e face e wang'gi gi e tiendegi gi lwetegi ma otwang' to wabomiyogi thuolo waparo ni wabomiyogi thuolo bang'e kwasenenogi matin mondo gidog dala. Apisas mawuok e sirikand kaunti ma Homa Bay manotimo limbe kar masirano ne okone kontrakta manomiyo rak maloso tangino ne oseluongi mondo odhi ochiw ler ewi kaka ne olos tangino ka bende giyango ni joma ne oyudo hinyruok e kinde masirano sirikand kaunti dhi kawo ting' mar thiedhogi. Wasetimo kaka county government ma Homa Bay and the first step was to notify the contractor of the wangiso contractor accident manotimore it should be here anytime. We will not stop gibarupe mwasende kone the contractor to the consultants wadhi ndiko ne kendo jo NCA ma is the regulatory authority mang'yo ni to contractors tiyo maber koso tiyo marach. Ya gibiro ka magi ng'ito be ka contractor no tiyo marach to penalty mane monego be ni contractor no chulo. Wan bende kaka county government ma Homa Bay bill duto te mano thiedhgi go nyaka gi yath nyaka gi follow up mibiro timnegi ne governor miyowa decree ni mondo wa waive bill no kata kik gichul bill no. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.